mokwongo do bedo gi maber sana ka gik manyo iwachogi gin adieri. Do bedo gi maber sana nikech ka wawacho ni e villages wagi e ward ka ward wanyalo bedo gi kamoro ma miyowa teko mar mbui ma ojende matindo nyalo medo loso godo wechegi manyalo kelo konyruok e weche mag omenda, yutogi, e yor yutogi mar omenda. Do bedo maber ka gima kamano en adieri. Problem ma an go en ni nyo waneno chien ka moko kuomgi manyo yaw gi migosi Eliud Owalo e pinje moko kata nyaka e Luo Nyanza. Nyo jopiny ywak ni gini nyo tiyonwa maber ndi sama nyo en ka koyawe. To manyo ogola gache mitodhi gini pok otiyonwa nyaka sani. Omiyo sirikal saidia sisi. Waywak ne sirikal. Koro ma ema miya to nikech sirikal kodonjo to seche moko gibedo gi mpango maber kabisa kendo gibedo gi weche malich mamiyo chuny ji mor kendo miyo chuny ji bedo gi ilo ni gik makamagi dhi timore. To bang'e